Koro ok gibedo gi interest mar bedo gi long term dialogue, national dialogue mane gidwaro cha. National dialogue no ok nochakre. Koro ka national dialogue no ok nochakre, to koro wawacho ni piny to nyaka dhi nyime. Piny nyaka dhi nyime kata ka ok idwar ng'ato, kata kidwaro ng'ato, to katiba ma wan go manyien ong'iso maler kaka igolo jotelo. Wach mar dictatorship moro machon mane wan go makimulo kata nying jatelo ni ng'we tang' ok inindi e odi, noserumo. Tinde ji ginene agina samoro gimoro timre kama, ogo ng'ato, samoro kata nek emotimre, to nitie forums ma iwache gigi kendo kaka inono gigi mondo sirikal odhi nyime